Ramogi machiegni mesa mar ohala apisa mar Obila en achiel kuom jabich ma Obila ondhiyo ka gichoko omenda kuom johala mag kongo ka giwacho ni gin apisas mag duol mochung' ne osuru e pacho ka mano ma Kenya Revenue Authority. Obila no David Musindi Simiyu mawachore ni osechungi tich kaluwore ni timbe njore gi maundu moko miene nyondhi gi Obila wetene odiochieng' ma tich ariyo tok johala gi apisas mag choko osuru e kaunti ma Narok chwalo lipot. Ospidi matesendo Obila ma Narok Central Fred Shiundu gi nyawadgi Jamin wache bade ma Narok Ruben Njoka owacho ni achijego nyochiwo milome ma oko puodhi ne johala go mondo migi asoya. Achijego ma ogeng'negi tesendo Obila ma Narok ne yudi gi opande mag tich, muri to kod kadi mag lodho omenda e bengi mong'ere kaka ATM ma oko puodhi kendo ibiro yaw ne gi buche mopogore opogore kaluwore ne yudi gi ketho mathoth. A KRA staff called to inform us that there were people going around in town trying to move around in the shops. Specifically, they went to a wines and spirit shop where they claimed that they were KRA staff, and they claimed that the wines and spirit was selling third generation liquor, and they were selling bad liquor in that case. We had to send our officers from the DCI who moved in so fast and managed to arrest 5 people who are actually impersonating KRA staff. They bore KRA identity cards. One of them bore police identification, that is a certificate of appointment of the police officer, and so they were on duty, claiming that they were executing lawful or legal duty. The case is still on, and we urge the members of the public, whenever they feel that the people approaching to their premises are suspicious, to report to our officers for action.